Ni spika mar od bura Moses Wetangula ochwalo nyinge mag jotelo manowal gi jatend piny Kenya William Ruto e migepe mopogore opogore ne komiti mag od bura mochung' ne migepe go mar chako loso chenro mar dayo dhoggi kapok gikawo apisi ayanga. Ma en kaluwore gi chik manopuodhi gi od bura e dwe mar 2 higani mayiene spika chwalo nyinge jotelo mowal e komiti kata obedo ni od bura ni e yweyo. Lydia Okeyo nigi mathoth. Tarik 14 dwe mar 2 higani, od bura no kadho chik mayiene spika mar od bura chwalo nyinge jotelo mowal ne lemo mag piny owacho ni komiti mag migepe mowal gie mar dayo dhoggi kendo puodhogi kata obedo ni od bura ni e yweyo. Kaluwore gi chik makama, spika mar od bura Moses Wetangula ochwalo nyinge jotelo manyowal gi jatend piny Kenya William Ruto e lemo mopogore opogore mar chako chenro mag puodhogi. Nyinge mochwal ne komiti marango weche mag welo mag jotelo gin kaka Mutahi Kagwe mowal kaka jatend migawo mar pur, Leke Nyanjui mowal kaka jatend migawo mar ohala kod William Kabogo mowal kaka jatend migawo mar tudruok. Nyinge mochwal ne komiti mar weche lweny ng'ado rieko kod tudruok pinje maoko gin kaka Margaret Nyambura Ndung'u mowal kaka High Commissioner piny mar Ghana, Dr. Andrew Karanja mowal kaka jambetre mar piny Brazil, Ababu Namwamba mowal kaka jachung' mar UNEP kod Nur Gabo mowal kaka jal mabiro dhi tawo chenro mag Kenya e piny Haiti. Nyinge mochwal ne komiti marango weche jotije mapachoka gin kaka Mary Kimonyo mowal kaka jalup jakom duol mar apis marango jotije piny owacho, Harun Hassan, Monamaka Amani, Francis Meja, Irene Cherotich, Boya Mulu, Joanna Ndisi kod Francis Otieno duto mowal kaka jokanyo e duol no. Komiti zadek go biro chako chenro mar dayo jotelo mowal go mar puodho welo margi kata obedo ni od bura to pod ni e yweyo, ka bende igeno mondo mi gichwal ripode maggi tarik 15 dwe manyien mano dwe mar 1 2025. Bang'e spika biro luongo romo mar jod bura kama gibiro twakie e wi ripode mochwal go. Lydia Okeyo, Ramogi TV.